maduong monyalo tiyogo in driving some agenda for financial benefits. Nitire koro ineno ka kunde mwadhiye offices mwadhiye mwawe information wa idhi ndiko book security nyisi inongo soja kobede gate ndiko namba gari ndiko namba ID ndiko time midonje mi sign ineno koro mondo mi wangi magie mokwongo nitie gimiluongo ni Data Protection Act of 2019. Data Protection Act is driven from the chik mar Kenya ma 2010 mano article 31 C and D mawuoye e privacy mar ng'ato ineno information man godo kapok agole nitiere mikakati nitiere kaka chik oketo ni ng'ama dwaro information ni kuoma nitiere gimiluongo ma dongere luongo ni nitiere data processor and data handler anti data subject data subject en ng'ama golo information cha iluongo ni data mining kuma igole that information seche ma chope gate ma andiko details na gi book andiko ni ID mara andiko namba gari andiko namba na time madonje gi time mawuok eta sign oningo bed ni security ni oningo bed ni nyisa ni seche ma mi information ni ere kaka information ni odhi tiyo kode nikech otiyo kode wang'eyo ni mokwongo tiyo kode wach security ka gimoro timore kanyo to ginyalo timore nade ginyalo fuatilia to seche ma koro gidwa dispose ama gidwa kano data machalo kamae magikaw kuomani ere mikakati magiketo nikech ibro yudo ni nitiere offices mang'eny ma nigi buge ainago kichope gate kata kunde mwadake ibro yudo kichiwo nini mari ni data mari ni to kako idhi kane ema bedo mopogore emomiyo in that Data Protection Act of 2019 miyowa yo mang'ama dwa kawo data ni ira nyaka nyisa maber ni to information midwa miya ni ma information madwaro kuomi to kamae kaka dhi tiyo kode to kamae kaka dhi kane maka gimoro wuok to ing'eyo maber ni information ni kaka namiye nachiwe ka onge no kabedo compromised ama ng'ato ok ochuna nang'owa ni agol information ni chiwe ka chunyo yie ne chiwo information to ka koro isechiwo information to ningo bed ni ng'ama nigi information data ni provide security mechanisms mar timore nade mar konye nikech inwang'o ni kuonde mang'eny wawe information wa we kata get kata M-Pesa kuonde mwadhiegi inwang'o kidhi withdraw money tinwang'o kiwe ID mari iwe namba ni to bang'e ichaki yudo ka ng'ato nyalo tiyo gi information no e yo moro makare ma waseneno yore mang'eny ka ji yudo ga messages inwang'o kiyudo message ni waoro ni waoro ni M-Pesa moro kanyo ng'i odonje wrong number nwa chulo hospital bill moro lakini pesa ni obiro iri mamwane tuo kama nyathini tuo ka seriously to waoro ni siling 4,000 koro timnia ornwa pesa no back nikech imbe ng'ini gichecha kako donjo ni to imbe opok ing'iye kata kuwuok Safaricom kata kuwuok M-Pesa itimori nade it reverse pesa cha iore namba momi cha iyudo ka ng'ato nyisi ni kik iore namba na mapile cha to orna